Nyasachwa erokamano kuom thuolo moloso kod okinyi mondo wachak waradi okinyi majaber machal kama e hera mar Lolwe TV. Iluonga Reverend Taibo Ouko, an wuod Jakach Kandaria, owara ahero Yesu. Alemo kod kanisa mar St. Meshack Fellowship Church Hera e piny Nairobi. Okinyini Nyasaye gi ng'wonone ochako timo mondo warad kodi o jal mobedo piny mondo owuo kuom wach mondiki. O adwa nasom ndiko kapok wachako e kitabu mar Ruodhi mar ariyo. O Ruodhi mar ariyo 4 matindo 1. Ruodhi mar ariyo 4 matindo 1. Muma wacho niya, Chieng' moro dhako moro ma chi liel ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi notero ywak ir Elisha kowachone niya, Chwora osetho, kendo ing'eyo kaka ne en ng'at ma oluoro Ruoth Nyasaye. To jobendho, jabendho osebiro mondo okaw nyithinda ariyo olok wasumbe. O yie nasom kodi kendo o kitabu mar First Peter First Peter 1:19. Inasom kodi kendo kitabu mar Petro mokwongo 1:19. O, Mum Nyasaye wacho niya, to nowaru gi remo ma nengone tek mar Kristo, mane ochiw ka nyarombo motimgo misango ma onge songa kata mbala. Walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano, wapuoyi ka wamiyo nyingi duong'. Onge miro marom kodi, onge mipimigo, Nyasach alama. Okinyi ni Nyasaye, asomo kuom wach mondiki. Amalo Nyasaye gi teko, gi nyalo Nyasaye, ne dhakoni kata dichuoni, kata kijana mobedo pinyni, nyaka jaduong' gi dayoni. Ane malo Nyasaye kokalo kuom wach miseketo e lewa gokinyi sani, we obed negi loch, we obed negi nyalo, we obed chang ne jatuo. Aselami ka yie ni isetimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, awacho iluonga Reverend Taibu Ouko, wuod Nyakach, Kandaria. Yesu otimo ng'wono mondo warad kodi kendo kinyni. Ang'e ni en sama ji chapni, ji dwa dhi yore mopogore opogore, to kawe thuoloni manok mondo walalre kodi kuom wach mondiki. O, asomo kuom Muma mar Ruodhi mar ariyo 4 matindo 1. O, thoro iye mar wach ma adwa nawuoye en gowi mar remo. Mano e wach ma adwa naler manok janeno mondo ang' wagow kodi e wach manade ma Ruoth ochomo mondo iwinji. O Nyasaye onego timni ng'wono mondo oyaw paroni, to yaw winjo, to yaw chunyi mondo wach miwuoye kik kadhi. Nyadi mang'eny osebed kiwuoye weche ma Roho Maler kelo to jachien nyalo tamo ng'ato winjo mamak winjo ng'ato madin matek ma kata iwuoye wach mochome tir to o, wachno opase ne jal machielo owacho ni tong' ne ng'ane debed ka to do winjo wachni to en wiye wil ni en ma wachno ochome o Roho Maler chuna mondo awuoye gowi mar remo okinyi. O wach masomo owuoyo e weche manotimore e kinde mag Muma. Mowacho ni noyudore achiel kuom oganda mag jonabi noyudo nindo. Kendo pile kod pile kaka wang'eyo ni ka janabi onindo To en kuyo maduong' ne ogandano, en kuyo maduong' ne piny, nikech mago e jok ma Nyasaye oketo mondo oland injili, mondo ogol piny e jela kod twech kod chong. Mwacho ni noyudo ka oganda jo, achiel kuom jonabi nonindo. Ndo ka nosenindo, nochuno chiege kata min ode notero ywak ir janabi iluongo Elisha. Sama dhakoni nodhi chi liel ir Elisha, wach manotere iye nitie ji manomonje miluongo jobendho kata jabendho nochome tir wang' wacho ni niwinjo chuori nigi gopwa gima wadwaro en nyithindo ariyo machuo manoweyigo ema wadwa ni wakaw kar gowi mano dichuo onindogo ato waloke walok gi wasumbini mawa. Wachno nodonjo ne dhakono kendo nogowo kode mondo ochom janabi misumba Nyasaye Elisha kotero ywak kaka chi liel. O wawuoye gowi manok kech gope ng'eny. Wawuoye gowi matin. Wan gi gowi ma ng'ato nyalo olo ka weche tek. Nyathi dwa dhi sikul okalo penj to fee onge. Wachno nyalo chuno dhako ma janyuol mating'o ich mondo ochom chama kama entie mondo okaw gowi mondo otergo nyathi e sikul. Mano gowi minyalo ol sama dhakono dhi e chama kanyo to wan gi gik moko monyalo singo kata gi ode kata garanta mochung' ne wachno sama odhi kawo gowi. Nyiso nang'o? Sama gowi no otamore achula to gik mane osiemo ema ibiro kaw mondo ochulgo gowino. Mano gowi ma ng'ato nyalo olo. Wan kod gowi minyalo ol e bengi ka ng'ato dwa chako ohala to wang' gibiro piny kosegoro pilan mar ohala modwa timo wachno ang' chune mondo odhi ool loan kata okaw gowi e bengi mondo ochak ohalano to o gino kotamore achula to jobengi nyalo biro ma pe gik moko e dala mano gowi minyalo ol eka wan gi gowi ma anyuola nyalo bedo piny ka dichuo moro jochiende mane otho ka ok okendo otame tero dhok korgi chiege a kodak gi dhako gowi jodongo nyalo bedo piny mawach ni winjo o wadwa ni wayude dhiang' moro kata dhok ariyo mondo wami onyango kata wami ochieng' ah, kata wami odhiambo mondo oter korgi nyaseme inyalo many pesa kuom jodongo kanyo kata inyalo wuo gi jaduong' moro man gi dhok mondo ool dhiang' moro kanyo kaw a tibiro chul bang'e Mano gowi minyalo tim kidwa nyuom dhako ka a okawe gowi to dag kode loan. Pod inyalo kaw loan machielo mondo ochulgo loan. Mano gowi manyalo timore. Muma mar Nyasaye masomo wuoyo kuom gima notimore kane dhako ma chi janabi a chwore onindo. Nyadi mang'eny ka ji odhi e liel, asewinjo ka padri ma, ma, ma iko kata jal motelo ne misa mar iko jagologa thuolo ka penjo e liel kapok ng'ato olute maram. Ajawinjo kichiwoga thuolo ni to bende nitie jal ma ng'at monindo ni nigi gope moro mondo oting' bade. Thuolono jabedo kendo ipenjo ka nitie jal ma jal monindo nokawo gope to pok ochulo. O a ang'eyo ni kata chieng'no nopenjo wachno. Gima dhiera ni jo manodhi dala dhakoni ne ok oting'o badgi ne giling' aling'a ne girito moik jadolo oik janabi ato o bang' ik wang' gichomo chi liel ka gichomo Gidwaro gowi mano ol. Gima dhiera ni gowi ni ne ok en go pesa nikech nyadi mang'eny kose iki wan gi jamni ma jadong', wan gi dhok ma jadong', wan gi rombe, wan gi gik ma jadong' ga liel. Gino ne ok dwar chudo mar dhiang', ne ok odwar chudo mar pesa minyalo us jamnigo atichulo gowi mane jadolo kata janabi mane onindo inyalo chulgo. Ah, Jobedho nochomo dhakoni to wacho ni winjo oh, churi otho kod gowi en gi gopwa wabiro mondo wakaw yawuoti ariyo mondo waket wasumba nyiso ni gowino en gowi mane dwaro remo en gowi michulo gi dhano en gowi ma ok chul gi pesa en gowi ma ok chul gi chiayo en gowi madwaro dhano wachno nomiyo dhakono pache oyungni kendo wachno nogo luoro kuome wachno notieko geno sama ochom Elisha wacho ni winjo chuora osetho jobendho osebiro monja mondo okaw jowuot ariyo joluo nogo ngero ni wuoyi siro dala monyuole wuoyi kata ne wuon otho kata ne min otho to jowuoyi nie dalano dalano pod ngima ke wuoyi en siro ma siro kech siro ajara siro ayany siro weche magalagala mano ema jobendho nochomo tir wawu kodi jal mobedo piny mondo owinj wach miyalo okinyi wach mar teko mar nyalo mar unu wan gi gope ma dayo ji kata sama ibedo piny wan gi gowi mar rangach mar remo wawe gowi masewuoye minyalo chul gi pesa minyalo chul ka ng'ato ochiwo gimoro to iwaro go gowino wan gi gowi ma ok dwar pesa wan gi gop remo mar dala mar remo gi ng'ato mar anyuolano en gowi manotimore kanyo e rangajno chon gi jodongo masikong ma wigi otimo lwar ne giolo gope moko mar remo winjo maber e rangajno yudore jaduong' manonego ji en ne ok one nyithi jirende mabe mabith ma wigi riek mago ni lal go miru gin ninego gi chon gino dogo gowi e rangajno remono ywak kanyo remono dayo jodalano mano wach mamiyo ji lokore roure ni jaduong' manotimo gigi notho Kata kamano, nowe gowi mar chien machieno rangajno, ochieno nyikwayo, ochieno jowuoyi, ochieno nyiri monyuol kanyo. Ang'o matimore? Nokawo gowi mar nek. Gino koka sando joma chien. Nyathi monyuol kanyo nyaka lokre jaraura. Kikalo rangajno tineno migogo ma dhoge golo law e dier dala. Gima timore nitie gowi kanyo manotim tim tura, notim tim nek, notim tim kiragi. E rangajno joma notime nosetho, ato wach nodong' kasando jo rangajno iluongo gowi mar remo wawuok kodi wan gi rangeye ma ogokni moko nodhi moduogo moike tok dala kanyo gidong' gi ywak chunyego nodogo chier bang'e ato chwalo lwetgi matek Giwacho ni winjo tieno kaka ondik e muma ni gijaduogo gigweyo ka guogi gimanyo jal mane gingam chunyego notho ka litnegi wang' odhiambo okel migogo e dala kama godhiambo neno ka migogo ma iti pi wang'e chwer ang'o matimore mano gowi motho ko onindo e liel samoro nonindo nyathi manyalo dhodho onge en dhako manotho Kane okodho thunde, wach nokelo mirima. ma chunye nodogo chier sando nyire rangajno. Nyako mama noting'o wiye, gino dhi gole ka chwore ma fundne ka onge lweny. Lweny osesne lweny mar sasa ma gole kama entie. Ang'o matimore? Go premo. Go premo. Wachno miyo nyaka nyiri matindo mawuok madhi ketedo giduogo gima gologi kata gima gikia en ana gima thin machako gedore mos. Wachno an kelo jier, wachno kelo lweny. Ato winjo ka chunye lewe, odwa nodog dalagi. Ino nyiso chwore ni winjo, ok ane ka nyalo dak kodi. Wach maduong' ma miyo gikosana onge, nyiso ni chuny cha mar migogo manotho, mar pat wiye mag choke, odayo rembgi, odhi ogolo agola nyako. Wacho ni winjo, ere kaka unutedo? An natho kamano, kaonge kama nagowe. Wach momiyo nokweda, we awuo kodi dhako, wan gi gop remo masandi kata sani, wan gi jodongo masikong' mamoko ne ok ukendo, ne gitemo mon nowegi, nokendo mon abich nodhi, kinyi kama, dichuo bet piny, ema owinjo ka gino sande, mano gop rembgi, mano nonrogi, gino timore e rangano, ema obet piny gima timo kia, wach nosechande, setemo gi lamo mar misuma, gino osego yamo, we awuo kodi kawuono, wan gi gowi madwa remo, wan gi gowi mar anyuola mar gweng', wan gi gope machulo tek ma ok dwa pesa. Kinyi kama nitie meja manuela ngama ler mar Israel, en kende mabiro kele okinyi ne jal man gi gope machulo tek mosetame. Yesu nitie. Iwinjo? Kata ibedo piny tiwinjo adier ka nitie gima notim. Dhako machiel lel cha nokia gowi mane chworo olo. Kata obedo ni chwore janabi, ne ok onyise nitie gowi modong'. Ato wanwang'o wiro ka chwore osenindo. Mo iki koka jobendho donjo. Wan gi weche manotimore to in mibandhi. Iwinjo ka chunyego chak chier. Kaka ondik e Muma ni kwere noketho to wan matinde ikumowa. Ne gichamo olemo manumu. Nyikwayo ema lekegi tho. Wachno timi. Gimomiyo gino timore, gino notime e rembu kanyo. Ato otamore achula. Oseteme nyaka gi somo. Gop remo ok lo gi somo. Iyudo ka dichuo morwak ne kondo mar masters kata mar degree en ema neko gore kuome. Nyiso ni neko no mano gi remo. Nitie janeko mane osebedo janeko kanyo. Moko nolaw moringo molal. Moko noringo monyumore e nam. Mano be dala miaye kama remo ywake. Remo no dwaro ywago gowi. Nitie gima odwaro. Kawuono gokinyi wan gi meja mabiro luoki gi remo manyien. Wuon remo nitie jal manochulo gowi. Kalvari kacha Yesu ja Nazareth sama nogure tanga wich kacha wacho norumo te. Jo-Yahudi nochukore gi tong' ka pi gi remo nowuok. Remo ne loko richo. Kata kawuono wan gi jachul gowi ma iluongo Yesu ja Nazareth. Ka ng'ato oyie kuom okinyi mowacho nadier, nitie gowi madaya mar anyuondwa mong'e, en ong'eye gi jogweng', ong'eye gi anyuondwa. Kaka otiyo, kaka ogocho nitie, nitie jachul gowi okinyi, nitie jal manowal mondo ochul gowi. Ok ang'eyo gowi michulo, ok ang'eyo gowi michulo dhako. Kata mama nokawo loan mane ok onyuom, sama notho koka nomany nyagweno moro oringo ter to wite ndara mondo otiego kweche mag joluo. Moro nomany del moro modhero moyudo e yor thagruok ka ji oseyware. Ato tere nikech jodala gi dhakono ogo matek ni nyargi ok nyal iki ka onge gimomigi. Wachno nomiyo okawo nyadiel moro modhi owite ndara mondo otiek kwer kanyo. Ato in iseywari gi chwori mondo onyuomi. Ok ing'e ni gini en jwala mayware. Nochwado mama ogolo oko modonjo e liel kane ok onyuom. Imbo maki kech gino chalo big ji. Jachien chalo big ji. Kose chame maladhane orumo tibole ikawo machielo. Kose sando ng'ato mogogo e liel to chako kawo ng'at machielo ma pod nigi future ema ochako chamo ema ochako sando. Kawuono gokinyi wan gi Yesu jal ma chulo gope matek. Gimomiyo nogur Yesu ne ging'e nikech gowi notamore achula. Wan gi gope mag richo ma otamore achula kuom remb Yesu ja Nazareth. Mano miyo wale ka medo chomo Kalvari, ka medo chomo Golgotha, kiguro Yesu ja Nazareth. Nogure nikech in, nogure nikech in. Wach mano tamore achula mar remo mar oyare mar dalau kanyo. Nogur Yesu ni ka ng'at moyie kuome to kik lal. Be iwinjo loch? Yesu luongi. Biuru un duto muyuga ujony kendo ugangru mapek mondo abi uyweyo. Yweyuru kuom Yesu. En kende mochulo gowi. Iwinjo? Dichuo isetemo Mondhi adhiya. Gima timore nogowi. Notamo joma chon mokwongoni. Dwa ni non ine gik mane timore. Samoro en tich misemanyo. Imanye. Ma ise lose hope. Onge gima ber mineno. Kama idhi nilinoni to nyaka japiko kata ja klas aboro yudo tich. In otami Gowi notamore nikech ang'o? Ng'ama nosetiyo kanyo onge. Mano temo e rangajno nonege kata nolokore janeko. In iwuok kanyo itemo wach momiyo lorni. Mano gowi mar remo. Kawuono gokinyi kata ibed nyathi matin ma min gi wuon jochiende nochamo chon ato weyi kamano In nidog e lwet ji kipangi kabisini kamano. Sama wawuoyeni kata lo kamigene onge kech ung'e nyotani chiende noneno chon miyo ne gichamo jonyuolni ne gidwa tieko kanyo okinyi kama wan gi jachul gowi jal manyalo mako badi kata umairo midong' iwinjo dhako kata gikawo mwandu mane ochuri oweyigo idong' chi liel idong' e pap idong' kamano wan gi jachul gowi Yesu omenya ok ang'eyo wach winjo okinyi nitie teko kuom nyalo mar ono e musalaba nochul gope te akia kaka iwinjo mari no mane kata obed mar lur mar sase mar lur ma jachien omako iyi in otami nyathi nyaka ja klas abich nyuol in omako iyi matek ket nitie lur mane yudore kanyo notho to chunye ochier oduogo chieni kanyo omako iyi matek wan gi Yesu jachul gowi mano kata obed rariw kata obed ang'o kata obed tuo kansa momaki gi remo mar gowi wan gi Yesu jachul gowi mano kata obedi tuo mar sickle cell anemia momaki oketi piny mera kata obed ukimwi HIV and AIDS to maki oketi piny geno oselal kuomi moro ipogo lepi ipogo mwandu ni to pod ingima ipogo nyaka lowo in okwani kama ikwani ji wan gi Yesu jal machulo gowi ndike muma mar Isaya 53 ni moriemo mag dende boka 39 mano chwadi Yesu e Kalvari nochango tuochewa te akia ni en tuo mane momako kata remo kata omako chogo kata omako paro kata omako chuny Yesu nigi teko adwaro lam kodi ruoth kech owinjo jachul gowi en kende manowale sama nogure bao. Awacho norumo te. Kata ichulo gowi mag anyuola mag miere, kata ichulo gowi mag kuom madala, kata ichulo gowi mag sasia, kata en gowi ma ji ok bede gi mon, kata en gowi dhako ma nyiri ok dhi katedo, kata en gowi ma tich ok yudre, kata en gowi mar chieng' mar kuong', kata en gowi wan gi Yesu jateko, jal mane ogure Kalvari, en kende mane oduogo geno, en kende jal achul gowi, rembe nigi teko gi loch ne jal moyie gokinyi sani mowacho ni an ema dong', an ema lewo, an ema kwamo. Wan gi Yesu jateko manyalo timo ni ng'wono sani. Ka ng'ato yawo chunye to wacho ni an madware, an madwaro Yesu. Kinyi Yesu ngima, kinyi teko nitie, kinyi loch nitie, kinyi nyalo nitie. Yawa yawa chunyi mondo walam kodi Ruoth. Yawa yawa chunyi kama intie mondo walam kodi Yesu. Jateko mar Kalvari, ono brigadier lawyer, en jaduong' mar jodongo. Bade teko timo chuma, biro ywayi aywa kama intie. Ere dwaro mar chunyi? Ere dwaro mar chunyi okinyi? Kata ji nosewuoyo kuomi, mong'ad kari oko, kata oriembi e lowo, kata rangach odinoni, kata gima ber okuogni, gimoro amora mimulo go yamo. Winja dhako, kata nyiri dhi duogo, gipango nyithindo, dalani chalo orphanage home, igo tong' ithagorigo nyikwayi, imidong' chi liel kamano. Wawuok kodi okinyi, dwoko yudore Kalvari, musalaba dwoko yudore. Nyasaye nyalo yawo ne nyithindi yo, nyigigo nyalo yudo yo. Ma imbe nyia dhiang' ma wan nyar ng'ane onyuom kata geno lal. Jachul gowi odonjo, winja winja maber dichuo, kata ji wuoyo kuomi ni mondo ringo dhi, kiny nitie dwoko, kata dhako rangach olorore ni, kiny awinjo dwoko, kata tich onge, kiny awinjo dwoko, chunyi emiyaw mondo walam Ruoth Nyasaye ma ono biro timo atima, en ema en gi loch, ting'o kifungu e lwete, kata nolor gigeni, wuon kifungu nitie, kata nochiki gi tho, kata nochiki gi polo, kata nochiki gi ajali. Yesu ja Nazareth en kende kende ema en gi loch gi teko, en kende kende ema jochiende winje, en kende kende ema jochiende baro en e yo. Maka Maka TV gaga chungi piny kata hawi marach mogore kuomi, gaga chungi piny lot nitie. Maka Maka TV walam kod Ruoth mondo ne nyalo mar ono mar teko. Nyasaye nitie, Nyasaye nigi loch gi teko, en kende wuon nyalo, en kende emoromo gokinyi kama. Wagoni ni erokamano, apuoyi Shiva jaler, erokamano achiel mar apar mar polo, a erokamano nyaromo Nyasaye, dhako mogo chonge piny ni, an e dhako ni malo japuonj, ne dichuo machulo gowi mar kong'o Nyasaye, mar ran mar urani, morundi ni Nyasaye, an e dichuo ni malo, nyaka ma tich otamo, mosemanyo tich aming'a, kech ochulo gope manoolo chon gi kwere e nying Yesu ja Nazareth. Asegonyo dichuoni kuom remb Yesu ja Nazareth. Teko gi nyalo mondo odonjne. Pare chi lieloni moma gik moko te odong' gi lwete nono, odong' oko lorne, umaye nyaka lope sani kuom remb Yesu ja Nazareth, jal ma jachulo gowi. An e dhako ni malo japuonj, nyaka dala mandulu megodhi pinyni, Nyasaye chul gowi kuom remb Yesu ja Nazareth. Setimonegi ng'wono, ting' nyaka lolwe TV malo, awalo ni kokelo madichuo, iting' ng'ato kod ng'ato, asewali Nyasaye mondo tieni gi nyalo ni onere, nyaka joyalo mayalo ka, iting' gi malo riad japuonj, ipar ne Rea Mbewa, ane ogola maroche malo, par sambo Nyasaye, nyaka go medo Nyasaye, amalo ne Benedict, aseting'i malo Rabi, duong' odogni ma nyaka chieng', aselamo ne ng'ato ka ng'ato, nyaka jatuo mane tuoni isechange kuom remb Yesu ja Nazareth, nyaka mane pache olalni iseduogo paro kare, nyaka dhako ma yien olorni iseyawo iye sani, nikech in kendi emiromo nyaka chieng'. Par dichuo ma tekone olal. Nyasaye ane malo nikech teko nyalore kuomi, onge matek mane osetami, duto nyalore kuom remb Yesu ja Nazareth. Alamo kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 Oh, an nawuoyo kodu. Iluonga Reverend Ayuba Uko. An wuod Nyakach, Kandaria. Alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church Hera. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Oh, Nairobi ka wan kod branches mang'eny e piny Kariobangi South, Kariobangi North, Juja gi Ruiru, motelo osiepna Abuya ma wuod Mikaya, nyakwar Nodi. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya gi timni mitiyogo kanyo dada Teri. Nyasaye oting' nyaka jo Ruiru malo kabisa gi timno ng'wono ka in kanyo Nyasaye mondo ani malo. O piny Mombasa wan gi branches be adek. Nyasaye mondo ogwedh Sam Gachra man kanyo goyomo gi Jacob Geri. Nyasaye mondo opar kanisni te mag St. Meshach man dala, Rabuor, Ahero, Nyagrongo malo nyaka o piny Kolwa. Nyasaye mondo oting'u malo, omiu teko, omiu nyalo. Nyasaye mondo ogwedh Archbishop marwa, Jaduong' Jafeth Onyango Akong'o, ka en e headquarter Polyview, Kisumu. Nyasaye oting'i malo jaduong' nyaka retired Archbishop Dr. Esbon Omondo Njera. Nyasaye mondo otimni ng'wono, Archbishop Emeritus, sama iori, sama chal kama. Nyasaye mondo otimnwa ng'wono nyaka piny nyaka thurwa. Kanisa ma Nyakach Bungu, Nyasaye mondo otimnu ng'wono te, jobungu te, mine, jodongo, otimnu ng'wono nyaka pastor man kanyo, owadwa Dana Buto gi jaduong' Canon Sedekia Okech Kasuku, Nyasaye mondo oting'i malo jaduong' gi mama Mary, otimnu ng'wono te gi jodongo te man kanyo. Nyasachwa mondo otim ng'wono ne kanisa ma Pundo, Alara, gi kanisni te oting'u malo Vika John Omer, wadwa Gabriel, Bishop Enras Okuto, Bishop Okinda, Nyasaye oting'u malo te nyaka Bishop ma Eastern, wadwa Charles Okode. Wanabed gi riwo chieng'no maduong' tarik 16 ka wanabed gi sawo ka jaduong' Bishop koro olamo kodwa. Nyasaye mondo otimnu ng'wono e piny Kibera warwakou te. Oh, Nyasaye mondo ogwedh Ezekiel Ajwang' e piny Kaskunga Mbita, otimne Sylvia ng'wono e piny Kibra. Daktari Nyasaye oting' malo. Oh, ng'ama dwaro biro kama antie, an e piny Kibra. Kaw namba na king'iyo piny kanyo idhi neno nembni ariyo, Safaricom gi Airtel. Namba na en 0727 38 5424. 0727 38 54 24. Namba na machielo en 0734 434 156. Nyasaye mondo otimnwa ng'wono. Waradi ka ok onyal biro kama wantie but Raila Education Center, go namba gago, wanalam kodi Ruoth. Nyasaye mondo otimnwa ng'wono. Wachak waradi chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30. Shalom. Shalom.